okawa kinde malach ahinya mondo wang'e ane ni gopegi to ne wagolo koa kanye to winjo watim gi nade, bende pok watieko chulogi. Nayudo ka nitie gope mondika ndika ni nitiere kanyo bilion 1.9 mana mar gowi, to pesa mantiere to pesa matin molo mano. Koro nitiere kaka wasetemo chulo mwanyalo chulo. Koro mana achiel kuom gik mane nitiere ma kipenja kang'iyo ripode mag odita e thuolo mane nitie kinde kanyo, gibene gipenjo ni tang'o momiyo pesa ne ok otiyo maber. Mago to notiyo iko omenda kapod aonge, ok adwa dondorago gi ng'ato, to nokelo pek. Okelo pek nyaka sani, nitiere kata gope mibadhwa ma nyaka wachul. Anyalo nyisi mfano achiel. Nitiere ei goro ot ma governor dhi dake, to gi ot ma deputy governor dhi dake, gore gigere morum kata gi headquarters ma Migori. Ayudo ka nitiere gowi mar gore, ok ogere mana gowi mar gore, to ginono kaka igere. Gowi mokadho milion 94 mana mar gore. Sani agero headquarters, an nokadhi amanyo consultants mamoko mondo odhi ogore. An ogore gi department mar public works, jok machamo mshahara kanyo. So an agore kamano kendo igere. Koro in para e gowi mar gima pok oger, gima ne pod onge mar milion 94, gi wakili turi gi consultants turi pod baro wiya makia kaka tim jogo. Kidhiye mar gero od governor, awinjo ni ne wasetiyo gi pesa mar gero od governor e gik mogor. Awinjo ni moko muki, amanyo kuma mugi okaneno, okadho milion 30 ei stadium marwa makachacha. Design mana mar stadium kende gi jogo mochiwo pachi kako bedo design, pok wa implement design no, ibandhowa milion 54. Gin pesa madongo, gin pesa jopiny. Koro mago gik matek duoko, to pod wanono kaka watim. So kiweyo mano